En okinyi maber mar wuotho yawonwa piny kendo arwakinu machiegni e nonro mar Oboke. Nyinga Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kama thoro mar wacho oboke mar The Standard en ni BBI signature tune. BBI signature tune. Warom e debe. Mano e BBI signature tune. Wach mane owach kod ogai ma ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro e kinde mane otimo romo kod governors mawuok e Imbo mar Kenya e boma maduong' ma Kisumu. Ogai ma ODM Raila Odinga nyoro wacho ni onge thuolo mar timo lokruok e wi ripot mar BBI kendo joma ok mor kod ripot makamano oikore mar romo e debe e wi ombulu mar paro. Mano e wach mane owach kod ogai ma ODM Raila Odinga e kinde manyoro timo romo kod governors mawuok e Imbo mar Kenya e boma maduong' ma Kisumu odiochieng' manyoro. Moko kuom welo manyoro chopo e nyasi makamano ne gin kod jatend migao mochung' ne arita kwe ma pacho kae Dr. Fred Matiang'i kaachiel kod governors mawuok e Imbo mar Kenya. Mabiro bang' ka jood bura motenore kod jalup ker William Ruto osebedo ka wacho ni piny Kenya sani ni kod midhiero mar COVID-19 kendo oromo bedni ichungo weche mag oromo bedni ichungo weche mag BBI kaachiel kod timo lokruok e wi ripot mar BBI kapok otele e omburu mar paro ne jopiny. Kata kamano ogai ma ODM Raila Odinga ka nyoro duokogi nyoro wacho ni onge thuolo mar timo lokruok e wi ripot mar BBI kendo jok ma ok mor kod ripotno oikre mar romo e debe. Mano ema nyoro nyiso jotelo godiochieng' ma kawuono ni waromuru e debe kopo ni ok umor kod ripot mar BBI to onge thuolo mwabiro miyou mar golo paro manyien e wi ripot mar BBI. Let's meet in the ballot. Warom e debe. Mano wach mane owach kod ogai ma ODM Raila Odinga ne jogo makwedo ripot mar BBI kata jotelo madwaro notim lokruok e wi ripot mar BBI. Let's meet at the ballot. Waromuru e debe. Ito oboke mar ariyo en ni jatend migao mochung' ne weche mag somo e pacho kae ngire George Magoha sani koro timo duto madwarore mar neno ni oketo lai manyien kata syllabus manyien e weche mag somo kopok ochopo dwe mar achiel higa manyien e kinde ma skunde duto ma pacho kae idhi yaw. Mabiro kaluwore kod chik mane ogol kod ker Uhuru Kenyatta. Kendo kaka achiel kuom yore mar neno ni weche mag somo odhi nyime e yo makare kochopo dwe mar achiel higa manyien e kinde ma jopuonjre duto ma pacho kae dhi yaw skunde en ni nitiere subjects mamoko, nitiere topics mamoko e wi subjects ma jopuonjre somo e skunde magwa ma ibiro golo kaachiel kod holidays ma jopuonjre osebedo ka dhie e kinde ka kinde idhi duoko piny kwan holidays kaachiel kod keto chik ni jopuonjre odhi nyaka e skundegi e giko odira kata weekends. Manyiso ni koyaw skunde dwe mar achiel to jopuonjre biro dhi e skundegi nyaka e weekends kata giko odira kaachiel kod holidays idhi duoko piny e pacho kae. Timetable mar somo bende idhi timone lokruok mar mondo mi jopuonjre osom gik mang'eny mane ok gisomo higani kaachiel kod jopuonjre ibiro dwaro ni mondo ochop e skundegi okinyi mang'ich kendo wuok e skundegi molewo mar neno ni gitiyo kod kinde ma gidhi chako somo e yo makare mar recover thuolo mane kata mar recover thuolo mane gilalo e higani kaluwore kod tuo mar COVID-19. Koro mano nyiso ni koyaw skunde dwe mar achiel higa manyien to jopuonjre biro dhi e skunde nyaka weekends kata giko odira. Holidays idhi golo oko kata idhi duoko piny. Jopuonjre dhi mondo e skundegi kendo wuok molewo e skundegi kaka achiel kuom chenro mar recover thuolo mane gilalo e kindegi kata higani kaluwore kod muoch mar tuo mar COVID-19. Topics mamoko bende idhi duoko piny mar neno ni jopuonjre osomna topics ma ochuno. Mano e wache ito oboke mar ariyo. Ito oboke mar adek en ni miyo moro mane jaode otho bang' ka od thieth ma Kijabe Hospital ne otimone bero mar obwongo e yo mok kare. Nyoro doho omiyo omenda maromo $6 million. Miyo moro mane jaode otho bang' ka
od thieth ma Kijabe Hospital ne otimone bero mar obwongo e yo mok kare. Doho nyoro ogolo chik mondo omi omenda maromo $6,000,000 ka compensation. Ito oboke mar 4, jaod bura ma Matungu mosenindo Murunga iwacho ni ne en jago mane ohero ji kaachiel kod weche mag somo. Mano moko kuom weche mane owachi kod jawago machiegni kode. Jaod bura Justus Murunga kata mosenindo Justus Murunga nyocha en jaod bura ma Matungu e kaunti ma Busia. Kata kamano nyong'ielo rengo kendo iwacho ni en jago mane ohero weche mag somo kaachiel kod oganda. Ito oboke mar Beach bende iwacho ni syllabus manyien mar CBC, syllabus manyien mar somo mar CBC ne omuonyo omenda maromo $768,000 e hik omuom mokalo. Iwacho ni syllabus manyien mar somo mar CBC ne okawo omenda maromo $768,000 e hik omuom mokalo e pacho kae. Ito oboke mar 6, waromuru e debe ka ok umor kod report mar BBI. Mano wach mane owach kod ogai ma ODM Raila Odinga e kinde mane otimo romo kod governors mawuok e Imbo mar Kenya odiochieng' manyoro e boma maduong' ma Kisumu. Raila nyoro owacho ni thuolo mar winjo paro kendo timo lokruok e wi report mar BBI oserumo, kendo chenro mar choko signatures maromo 1,000,000 e wi report mar BBI dhi chakore ayanga e kor jumani, kendo ne onyiso jogo ma ok mor kod report mar BBI mondo giikre mar romo e debe. Ito oboke mar 7, jalup ker William Ruto kaachiel kod jood bura ma sire lwedo dwaro ni otim lokruok e wi report mar BBI kendo ochung chenro mar choko signatures maromo 1,000,000 e wi report mar BBI e thuolo ma kamae. Ruto nyoro owacho ni en paro maber mar mondo owinj pach jotelo duto ma pacho kae e wi report mar BBI kar siko tere ng'wech kata kar dwaro ni mondo otim kata otere ne jopiny maonge lokruok makamano. Ruto nyoro owacho magi e gwenge ma Kiambu, kama nyoro owacho ni dwarore mondo otim lokruok e wi report mar BBI motelo ne tere ne jopiny e ombulu mar paro dwe mar 6 higa manyien. Ito oboke mar 8, nitiere geno ni piny mangima nyalo yudo vaccine mar tuo mar COVID-19 kochopo Christmas. Nitiere geno ni piny mangima nyalo yudo vaccine mar tuo mar COVID-19 kapok ochopo Christmas. Maler mane owuok e piny Ingereza kama nitiere geno ni mbalariany mar Oxford kaachiel kod lakteche mawuok e piny Ingereza ni okang' mamalo mar neno ni gigolo vaccine mar COVID-19 miluongo ni Zeneka kapok ochopo Christmas higani. Mano gino manyalo kelo mor mokalo ne ogendni mawuok e piny mangima mosebedo ka kadho achiedh nade mag tuo mar COVID-19. Nitiere geno ni vaccine mar tuo mar COVID-19 inyalo yudo kapok ochopo Christmas higani. Ito oboke mar 9, jopuonjre maromo 38 ma skund sekondar ma Kabarnet High School e kaunti ma Baringo nyoro gamo kute mag COVID-19. Maromo jopuonjre 38 ma skund sekondar ma Kabarnet High School e kaunti ma Baringo nyoro gamo kute mar COVID-19. Ito oboke mar 10, lakteche kaachiel kod nurses ma pacho kae ogolo chik kata ogolo onyo ni gibiro dhi e ng'anyo ponono ni piny owacho ok omiyogi okumba mar thieth kata medical cover. Lakteche obwogo dhi e ng'anyo kuom thuolo mar ndalo 21 mabiro ponono ni piny owacho ok dhi miyogi okumba mar thieth kata medical cover, to moloyo lakteche mathiedho oganda mosegamo kute mag COVID-19 mabiro bang' ka lakteche maromo 21 e pacho kae sani oseng'ielo rengo kaluwore kod tuo mar COVID-19, kendo giwacho ni piny owacho omigi okumba mar thieth kata medical cover. Kopo ni piny owacho kotimo kamano to gibiro dhi e ng'anyo e pacho kae. Ito oboke mar 14, 15, 16 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke, kama dwaro mar tim maduong' mar adhula ma pacho kae Harambee Stars mar dhi e tuke mag AFCON mag higa 2022
nyoro gore e lwanda bang' ka piny mar Comoros nyoro chwado gi gonde 2-1. Dwaro mar Harambee Stars mar dhi e tuke mag AFCONs mag higa 2022 nyoro gore e lwanda bang' ka piny Comoros nyoro chwado gi gonde 2-1. Kuom weche mathoth mag tuke warom koromo saa 11 kama dhi miye weche tuke e yorno mar adimba. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation kama thor mar wache oboke mar Daily Nation en ni scandal of 500,000 ghost pupils. Scandal of 500,000 ghost pupils. Piny owacho osebedo ka chulo school fees ne jopuonjre maloyo 500,000 e pacho kae, jopuonjre mabandia. Piny owacho osebedo ka chulo school fees ne jopuonjre mabandia maromo 500,000 e pacho kae. Iwacho ni jopuonjre mabandia maromo 500,000 ma pacho kae nochwal nying gi jopuonj madongo kata head teachers kaachiel kod jotelo motelo ne weche mag somo e counties ma pacho kae. Ne gimedo kwan jopuonjre mar mondo giyud omenda mathoth kowuok kuom piny owacho. Iwacho ni head teachers ma pacho kae kaachiel kod apisas mag somo e counties duto ma pacho kae nomedo kwan jopuonjre e pacho kae mar mondo giyud omenda mathoth kowuok piny owacho. Ma en ler mane owuok odiochieng' manyoro kama ler no oyango ni piny owacho osebedo ka chulo ne jopuonjre mabandia maromo 500,000 school fees. Jopuonjre mabandia manochwal nyinge gi kod head teachers kaachiel kod jotelo mochung' ne weche mag somo e counties ma pacho kae kaka achiel kuom yo mar yudo omenda mathoth kata kuom mayo piny owacho. Shame on them. Oboke mar ariyo en ni nitiere paro mar ni jopuonjre okaw subjects manyalo konyogi e chopo lek margi e higni mabiro molo kar puonjo jopuonjre subjects duto. Jopuonjre omi thuolo mar somo subjects manie lai kod tije magidhi tiyo e kinde mabiro. Oboke mar adek loso e wi jaod bura machon kata jaod bura matung mosenindo Justus Murunga. Oboke mar ang'wen jaod bura machon ma Gishugu Martha Karua kaachiel kod gavana ma Makueni Profesa Kibudha Kibwana kwayo oganda ma pacho kae mondo kwed ripot mar BBI. Jatend migao machon mochung' ne weche mag chike pacho kae mano nyadendi Martha Karua kaachiel kod gavana ma Makueni Profesa Kibudha Kibwana kwayo ogendini ma pacho kae mondo okwed ripot mar BBI. Oboke mar abich ogai ma ODM Raila Odinga owacho ni giikore marakore kod jogo makwedo ripot mar BBI e ombulu mar paro. Oboke mar auchiel en ni gavana ma Machakos mano Alfred Mutua kwayo ni mondo oter ripot mar BBI e ombulu mar paro maonge lokruok moro amora. Gavana ma Machakos Alfred Mutua dwaro ni oter ripot mar BBI e ombulu mar paro maonge lokruok moro amora. Oboke mar abiriyo lose wi jopuonjre mabandia maromo 500,000 ma piny owacho osebedo ka chulo ne school fees. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo weche mawuok e counties kaachiel kod weche mawuok e pinje maoko be ni oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation en ni ikwayo piny owacho mag counties mondo otim piyo kendo okete chik dwaro mar loso apisi mag Attorney General mag piny owacho mag counties. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni MPs demands on Uhuru. Jood bura ma pacho kae nyoro goyo dwaro margi e wi ripot mar BBI. Jood bura ma pacho kae nyoro golo dwaro margi e wi ripot mar BBI kapok otere e ombulu mar paro. Moko kuom dwarogo en ni jood bura kwedo chenro mar golo women reps e piny owacho kata e katiba ma pacho kae. Jood bura ok mor kod chenro mar golo lemo mag women reps e katiba ma pacho kae, ka kendo jood bura ok mor kod chenro mar gwelo senators 2 e kaunti ka kaunti. Mago moko kuom dwaro mag jood bura e wi ripot mar BBI. Oboke mar ariyo lose wi Bishop
mar kanisa mar od lamo mar Independent African Church mane orwako jalup ker William Ruto e gwenge ma Kiambu mane ong'ielo rengo e kor juma manyokalo. It oboke mar ang'wen, ogai ma ODM Raila Odinga ong'iso jogo makwedo ripot mar BBI ni mondo girom e debe. It oboke mar auchiel, jood bura nyoro chwalo dwaro margi e wi ripot mar BBI. Kanyalo liko ni alika kapok atieko en ni moko kuom dwaro mag jood bura en ni ok gimor kod chenro mar golo oko lemo mar women rep e pentik ma pacho kae. Gidwaro ni women reps pod obed mana e pacho kae. Jood bura bende dwaro ni ogol oko paro mar gwelo senators 2 e kaunti ka kaunti e pacho kae. Ok gimor kod paro mar gwelo senators 2 e counties ma pacho kae. Jood bura dwaro ni jotend migepe omi thuolo mar chope nyim od bura mar Senate kaachiel kod od bura maduong' ma pacho kae mano parliament e kinde ma gidhi duoko penjo. Gidwaro ni jotend migepe omi thuolo mar duoko penjo e nyim od bura mar Senate kaachiel kod od bura maduong' ma pacho kae. It oboke mar boro lose e wi jatend migao mochung'ne weche mag somo e pacho kae mano ngire George Magoha e wi weche miwacho nowacho weche mag achaya e wi jatelo moro mochung'ne weche mag somo e kaunti ma Uasin Gishu. Mano bende makelowa e giko nonro mar Oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.